Mago mag tuke tim mar Kenya Sevens Shujaa matugo tuke mag rugby jotugo abiriyo koni gi koni olo tim mar Samurai Barracudas points 19-0 kendo ting'o kombe mar Robin Kaila Trophy e finals mane obagi alap mar RFUAE Grounds. Tony Omondi nomiyo tim mar Shujaa try mokwongo kapok omedo points 2 kokalo kuom conversion ka Shujaa nodhi e yweyo ka gin mbele points 7-0. Bang' jotugo wuok e yweyo jatugo Kevin Wekesa nomedo Shujaa try mar 2. Captain Tony Omondi nomedo try mare mar 2 e tugo kapok omedo Shujaa points 2 mano okonyo tim mar Shujaa yudo loch margi mar tuke mar 10 e tuke mag Safari Sevens. Tim mar Uganda Rugby Sevens noyudo midila mar bronze bang' loyo tim mar German points 31-7. Kenya Morans nokawo thuolo mar 5 bang' loyo joloch tuke mag rugby pacho ka KCB RFC points 26-0. E finals mag wakini, tim mar Uganda Ladies Cranes noloyo Kenya Lionesses points 15-13 kuom kawo okombe. That is the last order of business. It is Shujaa winning the 2023 Safari Sevens, successfully defending their title. 19.